Miyo moro ma jahigni 29 dhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Kisumu bang' jomaundu monje e kar dak ma Bondo kendo wang'e gi mo mar salad maliet. Obila odino ne jaod miyono ka gilero ni okonyo e nonro. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Mantie ni awinjo rem matek to beno ka ikra mar bedo piny kaka bedo ni. Deborah Atieno wacho ni masira ne ojuke e kar dak mare ma opuk limbo e kar chung' od bura ma Bondo. Mondo bi onindi tawinjo ka jomoko temo yawo dhot. Koro apenje ni be iloro dhot, to nyisa ni dhot noloro. Takone ni chungi dhi confirm ka ni loro dhot nikech nyithindo nindo ga sitting room e floor. Koro kodhi mondo chope dhot mar bedroom toromo gi jogo to ringo kuduogo mak ashtuka kang'iyo jogo to ne gin gi toch to ringo duogo maka to kona ni kikigo koko jogi jomaricho. Deborah omedo ni e monj mane otimore chuny otieno saa 8 tarik 8 dweni jonjorego nonyise ni oorgi mondo gikaw ngimane. To jogo moni dwa chuoya gi pala, ne gin gi pala gi beti to gilora piny e kitanda. Koro oketwa e floor to jaoda nomaka noholda kama. Koro gi nyisa ni jogo onyisa ni oorgi ira to gidwa tieko ngimana. Then ne gin gi toch odhi olwar piny. Koro nomiya ng'iyo face gi but ne girwako face mask e wengegi gi gloves e lwetegi. Kanoloso gi Ramogi TV e otandane mar thieth, oyango ni e seche mane osare, jomaundugo ne olo kuome salad maliet mane giting'o e thamos. Ne giwacho ni onge gima wacho to gipenjo ni gidwaro pesa. Ka giwacho ni gidwaro pesa to jaoda wacho ni ne en gi 10,000 cash, 10 manokwaya before ni. To nyise ogamo. Koro kosegamo to pod duogo holda piny tawinjo ka gimoro olore kuoma maliet. Koro ka winjo gino ko olore kuoma maliet ta scream. Koro ka go koko to jirani apani owinjo to scream be oko kon. To giringo ka gislide dier ot ka giwuok oko. Then majirani obiro. Koro kwa confirm waneno ka thamos kwa moko lights koro ne gin gi thamos no ne giting'o gi salad. Then koro nawinjo marach tanyiso gi ni gitera osiptal. Joluo nogoyo ngero ni Miyo ema muoch kayo. Min Deborah marito nyare e otanda midekre Ywago Ratiro. Kata sama wuoyo kodu ni ase wuoyo gi osies sane odagi ni nyathini ok ndik statement nang'o. Okonyal ndiko statement nang'o Bondo police station. Apenje nga nikech sirikal aparo ni penjo wach to ka wuoyo kodgi to gidwalo mna koda wach ni giloka mna ni achalo mna rahura e diergi. Mama inge kofisi, mama ingia pale, mama rudi hapa, mama nenda urudi. Hii ni mchezo gani ya serikali? Serikali ya Kenya tutapata haki lini tutapata haki? Deborah kod anyuolane giduol mar mirima chwalo kwayo ne piny owacho. Akwayo mana mar sirikal ok onyal wuok kesna no mondo ayud adiecha. Aendelea gi maisha na. Lwenyo obedo mang'eny e kind nyithindo e udi. To lweny ni gik mana ni etizaida onegi nyathini kata nyathini oneko. Koro sirikal obede gi plan moro monyalo sekiwago jogo mose report ni lweny ni e utegi. Tend od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu oyango ni Deborah yudo thieth makare. She had sustained 27% burns, which were superficial burns of the face, the left breast, and the arm. Currently, as per our assessment, Deborah is in not
very sick. She's actually in a stable condition, and we are glad and we hope that she's going to do well. Jaod Deborah masani nitiere e lwet obila, koro konyo obila mabondo timo nonro matut ewi masira no. Geno koro nitie ni Deborah biro yudo ratiche kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mano wach malita enya. Geno en ni obila biro timo nonro makare kendo